Manenjalo jatend piny Kenya kinde mokalo Moody Awori dwaro ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oket mbele fungruok ne jopiny Kenya William Ruto mondo mi oket mbele fungruok ne jopiny twak margi. Kono wuoyo e kaunti ya bang' tieko limbe e apisi mar gavana Mabusia, Awori kwayo jo Kenya mondo mi obed gi kwe gi jotendgi mondo giyud thuolo makare mar tiyo ne jo Kenya kaka ne gisingo e kinde mag kampen. Gavana Mabusia Apollo Tuoma omedo seyo piny owacho kuom rem duoko piny nengo mar ngima makoro sani owacho ni hinyo jo Kenya. Maandamano should not be there. I'm sorry, I may be embarrassing the governor, but I'm quite clear that the elections are gone. Let us now work towards fulfilling the requirements of the people. You are aware that we have gone through very difficult times, drought. We are also grappling with so many other issues which are normal, and since we did elections as a county, we seem to be trying to see how to address. Rais pamoja na kiongozi wetu Raila Odinga wamekaa chini wakakubaliana kwamba waweze kuleta mazungumzo. So sisi kama chama wote hao viongozi wawili kukutana pamoja, waweze kukaa kuongea kuhakikisha kwamba tumerudi pamoja, tuangalie mambo ya economy vile inaweza kurudisha maisha wa Kenya wakuwe na chakula kwa meza. Japuonjre moro ma jaklasa